masani adiera biro bedo ka okonyo neno kaka omol kata o shape ngima mar nyathi mambele e yo makare maonge kumoro ma seche moko nyathi nyalo wacho ni yawa kaka kuom ranyisi wuodi mane dwa timo kata dwa timo computer science ma bedo chopo kuma koro yawa no chope kuma koro ni an computer science ni koro adwa kete tenge we atema ne gima chielo bedo go bedo ko shape future careers mag jopuonjre e yo makare. Evelyn Kefas. Erokamano Joyce. Wan pioneers mag CBC wapuonjore ka wadhi to wapuonjore the hardest way. Ada kwayo jonyuol mawuok e tokwa ni mondo gibed very keen gi gik ma nyithindgi timo. Nikech wapuonjore the hardest way. Chako gimoro kendo chak kodi ok yot. Nyithindo nodhi oyiero gigi ka giwinjo kaka samoro onyisgi ni ma kitimo tibedo ng'ama kama, ma kitimo tibedo ng'ama kama. Tingeni sani nyithindo boero sime gero gige computer gi sana. So samoro nyayudo ka nyathi moro yiero gino nikech oneno kohero gino. But gima nyaka understand is STEM oting'o sciences. And ka jalonyo wacho ni loko dhi bedo matek mbele ka, mamano tadier, nyathi koseyiero STEM, to ana kwayo ni sirkal ochak kodwa sani samwa tere nyithindo skul ni. Gichaka miyowa guidance kaka jonyuol gi nyithindwa nikech samoro nyathi dhi yudo ka kwano kendo koro inge, chemistry oinge, sciences, physics oinge, and nyathi samoro koro ok tim maber kaka ni paro. Inyalo yudo ka kendo koro nyathi karia moyiero cha koro buoge, koro dwa noduoge e gima chielo. Koro kapok gini odhi mabor nikech pok watero nyithindo pod wan gi higni 3 mbele ka. Iga mokwongo dweche ma pod nyien gi, sirikal obede piny olos gini ni to ka the worst come to the worst, nyathi nyalo timo nang'o kata janyuol nyalo konyo nyathi nang'o. Ingeni kata mana 844 nwatimo subjects moko to moko be nokwatimo, lakini kiduogo in real life tiyudo ka subjects gi gini tiere kodwa in our daily lives. Like ano katimo home science, tedo nyaka tedi, lawa nyaka tuang', nitie gik ma nyaka tim. Nitie ng'ama bende ok otimo agriculture, talot nyaka ong'wedi ka en gi garden ne moro nyaka omany yath molone alot. Koro gini dhi ridore mbele ka matin, waneno ridruok moro wan kaka jonyuol. Nyithindo to oseyiero pathways gi subjects, lakini sirkal obede piny mondo ng'eni to ka the worst come to the worst ni koro nyithindo yudo ka gini tek, nyathi ni inyal kony nang'o mondo parents oyud leeways. Nikech dwaro mar janyuol odwa ni mondo one ka nyathine timo maber. Ok bi bedo nwa mor ka itero nyathi e skul tineno ka performance kendo koro dok chien. Mane mibro winjo kwa wach moro wuok ni nyithindo mowuok e private school ama nyithindo mowuok e public school nokoyudo ground maber. Koro anada kwaya on behalf of jonyuol, mana kaka jalony no wacho ni dhi bedo matek matin loko subjects nikech en gima ne nyathi owuok godo kobiro godo nyaka e secondary, makoro sani waluongo ni senior school. Koro sirkal olosnwa gimoro ma ka subjects dhi ridore ne nyithindo, gine anena kaka is there a way mwanyalo konyo godo nyithindo. Wachni mogik Evelyn Kefas ka watieko ma institution thuolo marwe marumo. Wachni mogik ka watieko kodi okiny ma kawuono ka intie Kisumu kono. Adwa gone sirkal erokamano kuom chiwo thuolo mondo nwa lock schools ne nyithindo. Mano gima ne gitimonwa maber, ne gidwa ride ahinya to nwa hinyore wan jonyuol mag private schools. To adwa kwa jonyuol ma nyithindgi nie grade 9, uneno gimotimore, chakuru chon, konyuru nyithindo ne giseyiero pathways, encourage uru nyithindo nyaka gikal, jopuonj be nyaka uket on toes.
Erokamano. To ada wuoyo gi jopuonj ma nyithindwa donjo kuomgi ni mondo gibe gikonywa kuonde ma gineno ka weaknesses nitie. Erokamano ahinya Evelyn Kefas kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar chopo e studio mar kaunti ma Kisumu mar mondo mi riwre kodwa e twak. Willis Odembe, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya Joyce, amor gi Evelyn kendo nitie gik momulo ma winjo ka jalony bomulo, ma is very true. Nyathi nyalo bedo ne adier ogombo mana kaka jalony owacho no odwa riembo trailer. To kochopo kayaro ni kara trailer ni ibro luoro mabor sana kitambi